Chiegni weche mag tuke jaloch ma midila mar silver e piem mag Paralympics Samson Ojuka orwaki gi mor kod sironyo e kinde mano mole pachoka okinyi ma kawuono. Ojuka ma en ja-Kenya makende moseloyo midila e piem ne Kenya ma dhi nyime piny France ne ochikore mita 6.2 e piem mag chikruok mano high jump koketo rekod maber mogik e Afrika. Ne orwake kod jotelo mawuok e riwruok ma jong'wech e kinde mano mole e lap ndeke ma Jomo Kenyatta. Motivates me because I'm happy that at least we are starting to get the medals in these types of events, and we are looking forward to bringing more people on board. I would also like to break milestones, and maybe the next thing for me will be maybe to pursue the world record, which is at 6.7 meters, and a feat which is only 50 centimeters shy, so I know I can make it.